Wasuru jatend piny Kenya William Ruto ogolo chik mondo mi ochunge tich apisas maromo 23 ma osebedo ka rito bunge pacho ka kuom gino mawacho ni gisebedo ka gichamo asoya mar nyayo kethruok mag bunge mathurka. Kolose nyasi mar sidho kondo apisas ma osebedo ka yudo tiegruok mag rito bungu, Ruto owacho ni apisas makamago osebedo kod samue tijegi kendo ochiwo siem mondo mi okawnegi okang' mager mar chik. Ruto wacho ni higani kwan mag apisas marito bunge omedi mondo mi osir tije mag apisas mag KFS mag gisebedo ka gitimo kaluwore kod achiedh nade mar nok mag apisas marito bunge ma osebedo. Apisas 2,664 osidh kondo odiechieng' ma kawuono ka apisas go osebedo ka itiego kuom thuolo mar dweche 6 mokalo. Kumepatikana wale wafanyikazi wa KFS waliozembea kazini, walio wafisadi na walioshughulika na kusaidia kuharibika kwa misitu ya taifa letu la Kenya. Na nimeamrisha bodi ya KFS hawa wote waliopatikana aidha wakizembea ama wakijihusisha na ufisadi ama wakichangia kuharibika kwa misitu yetu, wote waondolewe kazini na wapelekwe kotini. Wamepatikana tayari forest managers and forest rangers 23. Those who have been found either compromised, incompetent, or engaged in corruption in this space that has led to the destruction of our forest assets, I have instructed the board to remove them from being officers of government and workers of government, and as the DCI is concluding investigations, to make sure that these people are prosecuted.